mag numbers gin voters mantiere ground. To adieri odhi bedo gima lit to kendo gima mit ahinya ni jo piny luo dhi go ombulu ne ker William Ruto, to jotendgi madhi uso negi William Ruto ok gidhi go negi kura. Mane gima lit madhi bedo 2027. Nuego kendo koro nue mos gima lit miwuoro kendo mit ahinya ni jopiny makaluo Nyanza dhi go kura ne ker William Ruto, to jotendgi masani dhi uso negi sera mag Ruto go mag President Ruto ok gidhi go negi kura. Nango Example waneno ker president okelo ne yudhe nyota disbursement notim Homa Bay, Siaya kod Kisumu odiochieng' manyoro, kendo venue ne en Kisumu. Nyota en government project in partnership with the World Bank of Kenya, when supported with other supporting agencies. To the project kwero ni gi politicize the project. Nyota offer different programs apart from the fund disbursement motim nyoro. Ntie jatelo mora makaluo mi winjo ko o encourage the youths. Nango ntiere program makama manyota offer, apply uru. How is it beneficial? Gima duong' mane wanya winjo ir jotendwa, wane broad based government, deputy president kombi no kwa ditch godo to necessarily magi jotendwa moyiere ground. Ang'o maginyalo konyo godo yudhewa? The project mar Nyota should not be politicized, but couldn't they be ambassadors mondo wach ni ochopne youth ground? Ok yudhe te neno gigi TV, yudhe te ok ne gigi social media. Be ginyalo encourage youths ma didn't go beyond form 4. Ntiere project ma recognition of prior learning ni kacha, there's on the job experience, and then there's the Nyota fund. Bise winjo mora ka uwe wach no. Kok President Ruto muwe wach ni, kok PS muwe wach ni. Bentiere jatelo makaluo mora ma uwe wach ni. Onge. Benitie jatelo mora mose encourage the youth nango. To unyalo apply youth fund. Are they advocating for that? They are not doing that. Ngamone no katiyo Kenya ka en ker mar Kenya. To ka jotendwa makaluo paro ni they will joyride behind the president. President bro dhi tok gibineno bunge o giboneno National Assembly. wach malewa ahinya mantie kar kayo. Nachaka wach mari mogike wi Elnino wacho no. Ando mana paro ne Elnino ne ok en adiera ne jotendwa kuwe wach Nyota. Giwache ka. Giwache ang'o? To what is the content? What is the content? Gichali kara national be poko winjo. Ado mi evidence mana nyoro no. Nyoro ne waneno kae stadium kanyo kano semi yera were matindo mopogore pok mano megi mara lok 22 mar the first phase of disbursement. Ideno kama Gladys Wanga owacho ni waiver all permits ma yudhe ma chako ala Homa Bay County di chako nono ngi permit